Riwruok jotend jopuonj e skunde ma primar Kepsha koro dwani piny owacho mondo ochop singo machwalo jopuonj e ngas mamalo kaachiel kod medo omenda monego chulgi kata ochwal e skunde. Jakom riwruogno Faud Ali koni mano en twak manyicha gibedo godo gi jatend piny William Ruto e kajot mare boma ma Nairobi, to kata kamano singono pok ochopi nyaka sani. Komachielo, moko kuom jopuonj bende okonigi geno mar winjo ler e wi okang' mar tend riwruog jopuonj mar NAT kod KUPPET mane gikawo mar keto sei e winjruok mar daro jopuonj kowuok e okumba mar thieth mar Minet nyaka mano mar SHA. Can you clap for yourselves? This is pushing us to action. We met His Excellency the President sometimes back, and one of our demands or requests His Excellency the President was on promotion of our teachers. And that is something that cannot be done overnight. That is something that needs planning. That is something that needs Treasury to be involved. And that is something that needs a lot of efforts to be put in place. But there is a goodwill from the government of the day to do that, and we are hoping soon our heads of institution will be moved from a grade higher than where they are. We agreed with the head of states that primary school capitation will be moved from 1,400 to 2,400, and he has promised depending on the economy of the country. It might be done in 2 phases, or if the economy improves, it will be done in 1 phase. So we are giving him time to implement what he has promised. Weche mag CBC ber en ni ma en gima nyien manyocha kubiro to the first cohort of grade 9 nyotimo penj. Omiyo wan gi expectation ni next year gik moko biro bedo maber nikech koro gitieko the primary section. Remember ni grade 9 no bedo domiciled in the primary section. Omiyo waluonge